January Markala TV Senator Mano ma County mano ma Kakamega Boni Halwale owuok kendo golo kwayo ne josiasa mago mabende wuok e gwenge mag Western mar mondo migi kawo okang' mano mar siro lwedo leka mano mar Senator mano ma County ma Nairobi Edwin Sifuna mar biro telo ne oganda jo Kenya e pacho kae kaka jatend piny to ka osetim yiero mano mahiga mano manyien. Ne oloso e sach nyasi mano mar ika e gwenge mago malugari kama bende Halwale ne ogolo kwayo ne jotend kata jatend kotu Francis Atuli, Musalia Mudavadi kaachiel kod Moses Wetangula mar mondo migi ket pogruok mabende gintiere godo ka otenre kod wechego mago mag siasa thenge mar mondo migi sir leka mar wuodgi mago mabende mano mabende wuok e gwengego. Namuomba Waluya, for the first time, nataka mniruhusu niende kwa Mswea Tuoli, mniruhusu kwa heshima niende kwa mzee Mudavadi, mzee Wetangula, ndugu yangu Sabula, niwapembeleze zile fikra za kukawa Waluya za kusema kwamba Mluya hawezi, wawache vile Mungu amesema ni Edwin Sifuna, ni Edwin Sifuna. Mimi nimechaguliwa mara 3 hapa Lugari. Anaomba urais ni William Samuel Ruto. Mtoto pasa siwezi danganya. Na mimi nitasimama na Ruto, lazima hii barabara ya kutoka Tarbo ikuje hapa Panipepa, iende mpaka Sigendu imalizike. Mimi ni mtu ya msimamo. Ndio hivyo? Lakini for now, ule mtu anaenda kushinda urais ni jirani wetu William Samoei